bedo to bende gin jopiny penjo gin to gima nowacho ni udhi timo hik omenda ni e dwe mar adek ang'o miyo koro chopo dwe mar auchiel pok waneno kotime. Evans, machiegni e twak mari wacha okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi to gi George Bati ka in e studio mar Ramogi Nairobi. Asebedo gi nyawo matin mag gik molos gi lwet dhano gi seche moko mtambo gi bedo gi issues moko matindo, but ago erokamano kuom miya thuolo mar twak gi jowa kawuono kwang'iyo issues mag nyiewo kata procurement plan to gi challenges ma gisebedo ka giface go county. The first thing manyalo wacho ne nyikwa Ramogi ni mondo mi winy gimiluongo ni procurement plan en mana chenro mag nyiewo ma sirikal oketo mondo mi kidwaro nyiewo mwandu mara mar sirikal tiluri gi chenro go. Mana kaka e odi ok inyal nyiewo gimoro amora kionge gomenda. Koro the first thing ma sirikal keto niya, kapok iparo mar nyiewo gimoro amora to be in gi pesa ni yude nang'e sirikal omenda ka omenda timo gimiluongo ni budgeting. Budgeting ni e pesa e check ma sirikal moro amora kata mar kor gweng' kata mar sirikal mamalo tiyo godo mondo mi gikel go chenro duto mag nyiewo. Koro procurement plan ok nyal bedo ka onge gimiluongo ni budget. Koro mano gima chako mokwongo. Mana kaka wan e mieche ok inyal chako pango chenro mag nyiewo gimoro amora kapok ipango kama pesa ni nyalo wuoke. Koro onge procurement plan manyalo bedo maonge source of fund. Koro the first thing en niya, mondo mi wawach weche mag procurement plan, wachako ni be nitiere approved budget be nitiere budget mopuodhi ma sirikal mar kor gwenge no tiyo godo. Budget gin ga gi sections ariyo, jokanyanam. Mokwongo, budget nitie ga gimiluongo ni the initially approved budget to gi budget modhi otim ka iko omenda dhi mbele miluongo ni supplementary budget. Koro magi gik manyaka wang'e ni kidwa loso procurement plan kata chenro mag nyiewo, idhi e chike ma sirikal noketo miluongo ni Public Procurement and Disposal Act. To Public Procurement and Disposal Act wacho ni kidwa tiyo kode, the first thing ni commitments midwa timo be gin gik manopuodhi e budget. Koro the first thing monyengo wang'e ni kapo nitie nyawo e issues mag procurement, ok en nyawo mag jok mapuodho budget, gin nyawo mag jok matiyo e department mar omenda kata mar finance. Nikech iko omenda korumo to kapok ichako implement budget kata kapok ichako tiyo gi pesa manie budget no, mokwongo itero procurement plan. All right, pod wan gi ng'ikruok matin Evans, duondi